Odhiambo mar Jumapil tarik 8 dwe mar auchiel nyakorom Gajwang' no mara en Rio Makare machiegni ahinya chelo ni mara til Ramogi TV waikoni weche manyien. Pod odong' mana higni 2 nyakorom Gajwang' kata kamano weche mag siasa medo chwakore pacho kae aka wuono kwethno abendo osebedo kaka sirkal tesre no goyo tache counties makadho wadh Nam Chumbi. Wadhi miler kotenre gi wach mane giwacho kaka ne giwuotho ka bende Jatend piny Top Doramo ne ok obi ndik ni ngam. Onge gima bro ng'iko chenro mage mag dongruok moseketo tenge kendo se singo ni obro chopo kare singo mano omiyo ganda jo Kenya. Omiyo atut mago nyakorom Gajwang' ka bende ka en Jumapil ing'eni nitiere twak mar atil mitawo kanyo gi George Bati kawuono gidhigo mbaka gi Charles Osako ma en janon siasa kaachiel gi Nicholas Gwadi janon siasa. Bende gidhiero gi Calvin Sokoth jakanyo mar bunge la wananchi. Gidhi ng'iyo olembe mago mag sirikal nyaka ne ahinya to broad-based government kata sirikal no mar manyuanda mar broad-based ne chak bede pacho kae gino leo mage ma oseneno duto wa disimo kanye chendo maratil bang' weche wa manyien kaka pila rwako pachi lai marote machuoke na riadek auchiel nono kabini wanti live Facebook Ramogi TV ke imwa kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuond weche. Kene to en gi vidonda leito kwako chuny familia marawera Albert Ojwang' ma othelwe to bi la manyo make kitude kod ndiko weche moko ma ok ni kare e mbui. I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course. Jatend piny Kenya William Ruto nyiero jogo maketo sirikande tesri ka wacho ni ok obing'itni kata isoke gi josiasa. Gitime gimoro maduong' sana ushuru moko magiketo mang'eny mafuta ka. Gigol gi mondo bech mafuta odog piny mondo nweng'owa bende oting're malo kaka wan jo sekta mar matatu. Motelo ne somo mar budget, jo sekta mar wuotho ywago pek magisekalo e hik omenda makorumo. Machiegni cheno maratil nyakorom Gajwang' wantie gi jaloko Liz Otieno nyinga Lydia Huke. Wachok gi wach no mahinyo chunya hinya kama kuyo mako chuny familia Albert Omondi Ojwang'. Rawera mosebedo kandiko e mbui mar X manyo bila omako dala gi Kasipul kapok ne oyang ni nowito ngimane te sendo bila ma Central e boma ma Nairobi kama ne ogeng'ne. Wuon Albert Meshak Opio wacho ni bila manyo omako wuode nyonyise ni wuode ma Albert yande oyanyo jatendgi ma en jatelo moro pacho kae kokale andika mar mbui. Penjo en ni to Albert Ojwang' no otho nade sendo bila. Jafo marwa Cynthia Onyango loso kod anyuola mar Albert kendo miya report no hayo machar kod ma. Albert Omondi Ojwang', rawera ma jahigni 31 koro ringre oriere kar kano ringre ma City bang' make kod obila mag okwach kich e par wuon mare e gweng' ma Kakoth e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Kaluwore kod wuon mare Meshak Ojwang' Opio, Albert Ojwang' nyori ko chamo chiem migago bang' wuok e puodho e kinde ma obila ochopo dalagi kod apiko adek kendo make nyima anyuola mare. Ne wachiemo kaachiel kod omera matin. Wuoda be ne oa ringa wa omo yien mopidhe dhode. Kobiro to min gi omiye chiemo kaka wambe ne wachiemo. Kapok wachiko chiemo tawinja apiko karingo kae tok dala kadonjo i pacho. Kagidonjo giduto chiegni gidonjo madwa chal. Arwako gi akoni machiegni uru to gikoni ok gidonjo ot. Onwang'o kaka kijanda no obede kidi ma elare tie yien. Wuon gi lero ni no penjo bilago ketho mamiyo imako wuode to bilago nyonyise ni wuode oketo andika moro e mbui mar X manyiso ayanya jatendgi ma en jatelo moro pacho kam. Koro ng'at achiel ni ene mopimona en jalang'o. Opimona ni gibiro nikech kijanda ma Albert Omondi ma koro ginego ni nyo keto gimoro e yamo. No post gimoro e yamo mayanyo boss gi. Owacho gi Kiswahili
mayanyo bosgi. Kora penyo ni to en wachango. To kona ni ok wawuo mang'eny seche mowacho mano to jomodong' kande to seketo lwet nyathini opingo. Anyuola ywak ni Albert en nyathi achiel yandeko kendo en emane anyuola ogene bang' wuon mare kod mingi dago ngimagi duto e boma ma Mombasa katiyo mondo opuonji. Nyithindo matindo mwategemea ni nyalo biro konyowa ma wapuonjo gi tekruok te kaka an asetiyo kuom higni 20 e Kware mondo mi ater nyathi chakre sekondari madhi e university matiek higni 4 kosombe parallel. Atiyo ma hinyora marumo. To en nyathi achiel. Koro e ginegi. Abro konyora nade. To chiege manyore ko kawo pok otieko kata higani. To gin gi nyathi matin makor ka kia ja PP1, ja PP2. Ma tabro konyo nang'o. To men gi manyo keto geno kuome. Osiepe Albert manoyudo thuolo mar loso kode kinde manyo ichwale boma ma Nairobi wacho ni ne en kod luoro kendo no nyiso buok mapek e chunye kaluwore ni pok no make kendo ok no ng'eyo gima idhi timne. I talked to him, alikuwa amepanic. He was telling me bro, I'm here, tunaweza ongea. Nikamwambia let's talk. Unasema aje kwa wapi? Akaniambia kwa gari. Ako in a transit, amekuwa transported from kwao. Akaniambia but wako almost kufika Central. Aliniambia nenda wanapelekwa Central. Nikamwambia it's okay, you just relax. Tutakuja kesho tukuone. Kaluwore kod obila, Albert nyogoyo wiye kor ot kendo hinyore owuon, gino manochuno gi mondo tere osiptal ma Mbagathi kama ofwenyore bang'e ni owito ngimane. Kata kamano, wuon Albert odagi lipot mar obila mowacho ni ok sir chal mar ringre wuode kaka oneno e kar kano ringre ma City. Pogore ok chalre. Nyathina ogo wengene ka ma okuot masuche ok nyal neno. Remo wuok e ume, remo wuok e lekene. To en gi vidonda. Adola ma kundi pukri ma ginyruok mochalo ng'ama oyudo accident. Makata ne dhi kata piko dhi ogogi face mare bolwa. Riwruoge makedo ne ratich oganda koro sundo sirikal kokalo e duol marango chenro mag tijo bila IPOA mondo donjre nonro mar yango tho mar Albert Ojwang kendo ratiro mondo yudre mapiyo ne anyuola mare. The person who ordered this arrest, he must know what happened to Ojwang. So we want this issue addressed. We are calling on all relevant authorities to intervene and we want action taken to bring the culprits to book. Lipot mar kar kano ringre ma City nyiso ni Albert nyotere kar kano ringre no saa 8 kod dakika 50 mar otieno kod nyamburko mar obila kaka jal ma owito ngimane apoya. Odiochieng' manyoro Albert Ojwang saa 7 mar odiochieng' ne chamo chiemb migago. Otieno saa 8 otieno gi dakika 50 ne en ringre mochop kar kano ringre ma City ka anyuola mare. To ywago ratiro ema giwacho ni wuodgi en ng'ano maonge kod ketho kendo kama ber to sirikal mondo donjre mar mondo mi ratiro yudre kendo yudre mapiyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto omako chung' ni thuolo onge mobiro mbalo godo wang'e ne josiasa masiko soke. Ruto koni ochimore ter kod tije mag dongruok kendo obiro chopo singo mage e mise mar ochumi. Omedo ni en kod saa kata thuolo moromo kendo jok malieko ni obiro dhi dala opar diriyo. Kidala mane obage kanisa mar Church of Christ Africa bade mamaka dare boma duong' ma Nairobi. Kae ma jatend piny William Ruto oko ne kweth Rigathi Gachagua ni ok nombalo wang'e kendo duokore kodgi weche mag siasa to obiro mana timo tije mag dongruok ne jopiny. I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course because I have an assignment to transform Kenya. Yuchieng' manyoro kweth maketo sirikal teste monywando Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa kendo jotelo mamoko. Nyong'wano jatend piny William Ruto yor siasa kendo koni nyaka tere dala. Kuom rem chwalo dongruok maromre ne dho udi. Weche ma jatend piny William Ruto koni ok mone nindo ni maro biro bero chumi kaka ne osingo. Ruto okoni en kod thuolo moromo e kome mar jatend piny. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri. Unasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi
sijali makelele. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya. Si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wakunipigia makelele sawa tu, mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment. Kuna maneno wanatoa kwa kinywa chao, maneno ambayo hata wewe kuyasikiza yanahuzunisha. Wao wakisema mambo ya one time, sisi tunasema affordable housing. Jatend piny odok ne winjruok mare kod ogai mar ODM Raila Odinga e bwo sirikal mar Manywanda mokoni okelo jo Kenya duto kanyakla. Magi timore ka kweth Kalonzo Musyoka to okoni broad-based en mana mar jodonga ich lilo ma ok ket nyime piny Kenya. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama tumekubaliana we must transform this nation. Ruto koni dwaro nitiere mar loko kit ngima oganda jo Kenya e boma to kod alwora mar Kenya. Okoni mano nyalore mana ka jotelo tiyo kanyakla. Tunataka kuweka sewage mpya Nairobi. Tunataka kutengeneza Nairobi River. Tuondoe takataka. Tuondoe maji chafu. Tupange social housing. Vijana wapate ajira. Ndio Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Sisi Nairobi jirani yako ndio ndugu yako, si ni kweli? Na sisi hapo Nairobi tunasema hataki siasa, ni kazi bila break. Kazi bila. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatelo maketo piny owacho teso dwaro mondo mi jod bura kik kadh chik manyien makoro geto keto mijing'e choko mar omenda ne ute manego gonyore kendo yiene sirikal tiyo kod omenda go e chenro moko mag piny owacho. Ne giwe kaunti ma Kilifi bang' yore nyasi malamo kama ne gileroe ni omenda ma ichoko mar gedo mag udigo ok owinjo tigo ode timo chenro moko. Markets are a devolved function. Mimi nimekuwa waziri wa devolution. Wewe hawezi lazimisha utoe ushuru wa nyumba iende ijenge soko. Na wabunge wetu tunaomba mukatae hii mambo, sababu hii fund inaenda kutumika sasa as a slash fund ambayo itafanya mambo mengi ambayo hayako kwenye sheria. Hiyo pesa sasa imechukuliwa, imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Na tumeshukuru kuona huyu Atoli ameongea pale katika NSSF, ambaye yeye ni one of the trustees. Pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private. Kwa mbele nyakoro mgajuang jagoro mongere migao mararita Dr. Raymond Omolo tele nyasi market ayanga chenro mag jiwarita kunde dak mapachoka kod bombe ma otese ni usalama mitaani. Mano en chenro ma ochaki giriruok jodak mapachoka Kara. Cleophas Aloch ndiye kod mathoth. Chenro market ayanga ka kenyalo bera rita kunde dak okitayanga ka en chenro ma itayo giriruok makedo ne ratiro mar ji e kunde dak Kara. Ya dongu mo joluo man ka dongu mo konyuru kera dwaro ji kod keto kue donge be ler koso ler. Kaluwore gi jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni chenro no ma otisi ni usalama mtaani ma Kara ochako dibero tudruok e kind oganda. Kara and its partners have thoughtfully designed usalama mitaani that can create clear direct lines of communication between resident associations and the local police to ensure faster and more accountable responses. Yangore ni nitiere achiedh nade mathoth e kuonde dak ma oganda mopogore nitiere. Oganda mane ochopo e romo ni mane owuok e bombe duto madongo pacho kae kaachiel kod kuonde dak mayudore e boma maduong' ma Nairobi. Ywak magi ne kit chalre. Natoka kwa shule, najua pesa kuna. Naona tu soso mamodira iko na pesa. Wacha enda nyang'anya hiyo ndio shida sahihi. So it is in Nairobi. Children are getting ruined 17 years and below. We would want to know how we can come about working on this issue. These children are abusing drugs. These children are doing crimes. These children are even riding motorbikes and snatching
things from the streets. These children are engaging in sexual activities. Pombe iko Makongeni na Makongeni inazindikishwa na polisi. Jotend kara oyango ni mae en chenro mabiro jiwo arita kwe kendo kelo bere kind jopiny mantiere kuonde dak mopogore opogore. Objectives of Kara Usalama Mitaani are 3: empowering resident associations, strengthening security partnerships, and implementing tailored solutions. Ka opogore gi mise monego kete tim, dwaro nitiere mar jiwo arita to ahinya yiero jodong gweng' ma wachore ni onego timnegi apedha matut kapok oyiergi. Through Kara, help us vet these village elders. Because mtoto wa village elder ndiye anaongoza ile kikundi ya gangs kwa kijiji, na wakati ameshikwa akifika kwa OCS anaona huyu ni mzee wa kijiji, hataki kumembarrass, anatoa kijana wake na nyuma, na huyu kijana ndiye anasumbua tu kwa kijiji. Eote mar ogai mar obila ma pacho kae Douglas Kanja mane osom gi jalupne Eliud Lagat, nitiere dwaro mar jiwo tij obila e nyayo arita e kuonde dak. Our officers are not only offenders, enforcers of the law, they are partners, mentors and protectors. But we cannot succeed without your support. I therefore urge all members of the public to report suspicious activities, participate in community security forums like this one. Dr. Raymond Omolo onyiso luoro ma sirkal nitiere godo ni arita medorochore kind oganda kuonde magidakie. As a responsible government, we are deeply concerned about the growing security challenges in our estates and communities. Housebreaking and burglaries make up nearly 40% of all reported crimes in residential estates. Some estates have become safe havens for gangs with frequent incidents of violent crimes. Sani koro wenge oketne chenro ni ka uchakore to idhi rwake nade e kind oganda. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Kwa Nairobi terinya county ma Migori kama jodak ma sub county ma Kuria West yagoro chruok magarita kwe gwengego kakoro gidwaro mondo mitindarita kwe okonygi e kedo kod kweth mag njore ma osebedo ka monjogi e kinde mag dwe achiel mokalo. Giwacho ni johala mathoth osemonji kendo mwandugi okwal kod njore kamoko to oganda bende osehinye kuondego magidakie. Brian Lihanda en achiel kuom johala ma kweth ni mar jojore no monjo taika 4 dweni kendo kwalo mwande dukane ka olero idwaro ntiere mondo mitenda arita otima pedha ne achije marucharicha. Giko madwe mokalo ji ariyo noyudo hinyruok bang' kano gogi kod lisasi kinde monj e chiro ma Getonganya e sub county ma Kuria West. Walikuja wakajifanya wateja, wakataka kununua. Mmoja akaomba credit, alipoambiwa ipo akatoa pesa kwamba apatiwe, lakini kabla apatiwe credit akawa wameingia ndani ya duka. Wawili waliingia ndani ya duka, mmoja akabaki nje. Wale wawili ambao waliingia ndani ya duka, mmoja alikuwa na panga, mwingine alikuwa na nati, hii nati ya chuma. Kwa hiyo wakatuambia kwamba wanahitaji kupatiwa pesa ambazo tulikuwa nazo. Nilikuwa nimeshafunga kabisa kazi, nataka kwenda nyumbani, kwa hiyo nilikuwa na pesa ambazo nimefunga kwenye karatasi. Nikachukua pesa nikawapatia, lakini wakawa kama hawajaridhika kwamba nimewapatia pesa zote. Wakaanza kuniambia kwamba tupatie pesa zote, hizi sio pesa zote ambazo tumeambiwa ziko hapa. Serikali security kiwa tight, because kama hapa ni saa 2 inaibiwa. Sasa biashara basi mkifunga saa 2 tunaenda wapi? So ni ile yenye security kiwa fiti hadi biashara inaweza kupigwa mpaka saa 5 saa 6 hivyo. Mtu anapata chake hata asomesha watoto. Hiyo tu ndio naweza kusema tu serikali tu ya security kwetu tu. Moko mine mapek yudo pim ma onge chudo mar ng'eyo chal margi kod nyithindo magiting'o kaka yor geng'o midhiero manyalo gore kuom joma mine kinde magiach. Kokale sir mar pim ma onge chudo mochwal kod Liam Baby Shop na mine ma onge kod nyalo mar dhi pim mongere kaka ultrasound, mine goyango ni bedo ma onge ng'eyo ewi chal mar nyithindo mantiere ich osemiyo mine mathoth e pacho ka wito ngimagi e kinde magidhi konyore. Gikoni okang' ma okaw kod Liam Baby Shop ma bende nomiyo gi thuolo mar yudo lep nyithindo en resruok ne mine kendo goyo jek ting' mar sirikal duoko piny thoe mag mine mayach kod nyithindo e kinde ma miyo konyore. Nya yudo ni samoro kata sama dhako mako ich okia kata EDD mare
kwa biro kama Maliam ka otimno ultrasound wanyalo ng'eyo chieng' mo onego bed wa konyore. Mano one. Mar ariyo iyudo ni dhako ma yodongo nyathi samoro bedo marach. Pod ultrasound dhi konyowa e yore achiel kata ariyo. For those who cannot afford the 1500, 2500, they can come, shop and get free ultrasound and know the development of their baby, their heartbeat, and if there's a problem, you'll be referred to a hospital. Manigi co-sleepers, mwaloso mani nyithindo, monyuol mapodu week, warangon ka loso nigi pillows go, mondo giyudo nyithindo yudo liet maber. We've noticed some women cannot afford these ultrasound services, and maybe they wanted to know the gender of their kids, but through Mama Liam they came and know the gender of their kids. Some had some anomalies through the sonographer. They were able to know where the problem is, and also found some women that thought that they were pregnant and it was ectopic pregnancy. So they were able to be referred for further analysis and further services. Nikech ngima besa ni oidho, ok ji te manyalo kata chulo SHA. Koro ka gima kawuono timre ni en gima ok ong'iyo dhok ma ng'ato wuoke. Dakika na pago chiko bang sachi la midhiambo nyakora Mugajuang chendo enda tilero kamano kumedo ketera Mogi TV na singo kao pachika poko kwa yomo kuongo kai haneno kwa kauli Bernard Kantiere Migori County wachano kwa wajo siasa mondo miyo ne rais Ruto thuolo mondo mi hotine jopiny rakamano bende wachano tiyo mwasa hinya kumtho maro Juang ne familia mare dokamana hinya sergeant haneno bende ote mara Perez Owili Kantiere Kodera Humbek wachoni Ramogi ber kendo miyo ganda ng'iyo kaka piny dhi gima wuoro en nek nintire malo kabisa wakwauru Nyasaye mondo miwa arita mowinjore piny Kenya. Mano kanyo ote mar Perez mano kanyo ote manomo orgi okela loch Jakiranda wachono siro rais William Ruto kuom wachni wachoni ok ombalo wange oyie kode kuom bedo kanyaka gi Raila Odinga keone oni dongruok odhi makare. Aneno bende jaro soja osiep Dr. Raymond Omolo oluongore ne en team tutam kae to wachoni gengi Osako Junior mano kanyen ngama gitiyo go achiel kachiel e team no ma Dr. Raymond wachoni gi sirahinya wechego madhi mbele gi pinyo wacho ging'iyo kaka pinje konda mondliete kaka nyayo do lokruok e ngimagi erokamano ahinya jaro. Aneno kanyo ote mar engineer Lazaro Kanyambo engineer wacho ni jogo mosebedo ka wacho ni oting dongruok duto tere county ma Homa Bay gin weche ma wacho ni ok ni kare wacho ni jatelo ka jatelo mondo mi koro okaw thuolo ma loso counties gi giwegi. Adams Helix ntie kodo yo matinya kono Mugajuang mando tiel kikindi mabosh. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena nyaka e ngima masani. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Kinyo dhi nam. Mondo kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ng'ie mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mabango ndi mwere. Dala maka ukadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my diary. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Pero koluo hera. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakorom Gajwang'. Kinde ne ma piny Kenya ikore ne budget manyien mar hik omenda 2025-2026. Jogo mantiere sekta mar wuoth ogolo pachgi ewi pek magisenene sekta no higa achiel mokalo ka giywak ni nengo mauta ma osebedo ka chikore bende osekelo pek e weche mag wuoth. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Beach noyudo thuolo maloso gi weg nyamburko, joriemb apiko kod jokanye sekta mar wuoth ewi geno magintiere godo ne budget ma idhi somo. Sekta mar wuoth en achiel kuom sektas madongo e pacho ka ma sirkal yudo osuru e kinde ka kinde kaluwore kod nyamburko mathoth ka achiel kod apikni mating'o jowuoth okinyi gotieno. Kata kamano jogo manie sekta ne ywak ni kuom higa achiel ok osebedo negi mayot kata matin nikech nengo mar mauta ma giwacho ni osebedo ka chikore kendo pok obedo kama koro nyalo konyo sekta no. Jojo Tieno ma en derep matatu mating'o jowuoth apaya ma Homa Bay Kisumu wacho ni nengo mar mauta hinyo sekta no kendo ketho kata kindegi kod jowuoth ma giting'o. Inwang'o ka mos sana bech mafuta en gima ok inyal predict. Mar odhi malo mang'eny kidwoke mana matin. Koro kaka wala mora mora sama cost of production inwang'o ni mafuta no ka beche odhi malo nweng'o marwa koro inwang'o ni dok piny nikech jawuoth ma kawaida to koikore mar medo pesa no koro wan ema wahinyore. Weg nyamburko mating'o jowuoth gi wacho ni kuom higa achiel gisebedo ka gineno pek kaluwore gi nengo mar mauta machikore ma bende chunogi mondo giting' jowuoth mokalo tong' mondo eka giyud omenda manyalo konyogi. Maisha osebedo matek nikech fuel idho gi siling 5-7 to kidwoke piny tidwoke magi siling 1. Emomiyo atemo kwayo sirikal once odwok mafuta piny dhano nyaka winj maber. Spares be nyaka dog piny, tires be nyaka dog piny. To bus mafuta miketo malo no ema miyo maisha bedo matek. Yudo kata jawuoth onge gi fare moromo. Gidwa ni kaber to e budget mar komenda mar 2025-2026 ma idhi som juma manyien osuru ma ijuoge mauta odwok piny mondo kik gibed ni gitiyo mana ni mauta kende sekta no. Itime gimoro maduong' sana, ushuru moko ma giketo mang'eny e mafuta ka gigolgi mondo bech mafuta odog piny mondo nweng'owa bende oting're malo. Odwoknwa nengo fuel piny ma kapone nyalo dwoke kata nyaka siling 100 pok wakonyore nikech jowuoth ywak tich tin koro fuel ema waneno ka tek saidi nikech en kama wan be wayude nweng'wa mar konyruok. E tesend nyamburko ma Homa Bay waromo kod moko kuom jowuoth ma bende ywak ni higa achiel giseneno matek kaluwore kod nengo mar wuoth ma giwacho ni medore sa ka sa ka gidwa ni mondo budget midhi som juma manyien obed mano madewo sekta mar wuoth e pacho ka. Wuoth osebedo matek. Kibiro Homa Bay ka samoro kia rodi gigoni 170 samoro gigoni 100 koro gichenja kamane wuoth gikisiko gimedo mana bech wuoth kata sani mabiro ni abiro gi 70 to kama winjo idhe gi 50 koro mae kaka jo mitokni timowa seche duto gilokonwa bei. Tich adek nyocha biro wero Homa Bay kana biro waro lewni na idho mtoka nyaka rodi ka lor rodi
idwaro kuma 150 to kar siling 50. Ka sekta mar apiko mondo koro were mathoth e pacho ka bende ywak gi mudo lako pong'o ewi nengo mar mafuta kod spare parts mag apiko magi wacho ni oidho kendo onyo sekta mar apiko e pacho ka. Bech spare parts mag pikipiki oidho. Masani kidhi nyiewo mira manyicho wanyiewo at 100 sani wanyiewo 150. Oil manyicho wanyiewo at 500 sani oil wanyiewo 600. Koro wan gi pek kabisa. Ka mafuta nyalo dok chien to wanyalo bedo gi yot moro manyalo miyo wambe wanyalo dok gi nweng'o. Med mana kwae mondo med duoke sani en 175.80 ne wanyalo mana kwae mondo oduoknwa fuelni nikech wan nweng'o marwa wan ma gima wachamo e gima wachulo go fees and all that. Then ne wakwayo kendo mondo value added tax ma is on spares mondo be reduced mondo kata kwa dhi nyiewo spares japika en gima kethore mapile pile mondo wayud yot mondo koro our income, our yield income at the end of the day obed maber. Ka bende gin kod ote ne piny owacho motelo ne somo mar budget mitimo juma manyien. Akwayo ni kaber to gima inyo ahinya mana fuel ka fuel dok piny onya yudo kaka wakonyore keche yudo ka iwa ka one sector wan yudo ka ji mang'eny mariembo pikni ji samoro at least odiochieng' yudo kata siling 100 ni kikawo 300 kichula piko fuel dhi go kata fuel ma 300 idong nono. Carlos Onyamburko kata garaj manitie boma ma Homa Bay. Jogo matiyo gi stima bende koni ok osebedo gi mayot kata matin kaluwore gi lal mar stima kinde ka kinde kod nengo mar stima magi koni oidho ma bende mono gi tayo tijegi kaka owinjore. Koro stima osebedo kwa tiyogo olal matin koduogo seche moko bolal the whole day. Koro kaka wajoma timo welding ka samoro ikwamo gi customer goni koko kata kikone stimo lal onyako ndato kora kuma ntiere jadaka ne ka stimo lal mano wasebedo kamano. Mar ariyo rate mar stimo ni odwoknwa piny. Omiyo wakwayo mheshimiwa kama intie mura waziri of James Opiyo Wandayi ni onenwa gi wang'o ber chenro mar stima ni kech wasebedo akwayo inyore ok morwa kata matin. Nengo mar stima inyowa sana kech wajosa sana wajoma tiyo gi token samoro chulo kata omi kata unit moko 2-3 tiyudo ka dak matin oserumo. Koro wakwayo ni kata sami dhi somo budget ni mondo mi oduoknwa go piny matin. E seche ma jatend migawo mar omenda John Bade ikore mar somo budget mar omenda 2025 2026 e od bura juma manyien, jogo manie sekta mar wuoth wacho ni higa achiel mokalo ok osebedo nigi mayot kaluwore kod nengo mar fuel mosebedo ka medore kendo ok osebedo ka chung' ka tiende. Giwacho ni kata mana gigo eko ma gitiyogo loso apikni kaachiel kod nyamburko magi bende osuru miketo osebedo malo ka gin kod geno ni budget midhi som ni endi nyalo biro bedo negi maber mondo tijegi obed makare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jalot nyadeng'wen e tuke adhula lig maduong' mar Wakeni pacho ka Vihiga Queens ong'ado tiko mar finals e tuke mag FKF Women's Cup bang' loyo club mar Bungoma Queens gonde 2-1 e nus finals manobagi alap ma Mumias Complex. Alap Badandora Stadium, County ma Nairobi. Jaloch mahiga ni lig maduong' mar Wakeni Police Bullets norodhi gonde 2-0 gi nyidendi ma Kibra Soccer Women. Maximila Robin noloyo gol mokwongo ne Kibra e dakika mar 55 kapok Faith Mboya loyo gol mogiko kale opich achoma e dakika mar 93. Kibra Soccer Ladies biro rakore e club mar Vihiga Queens e finals. Nying manyien biro bede okombe no tok joloch nyadidek Ulinzi Starlets thicho oko e tielo mar quarter finals. The game plan, I think the ladies actually follow the game plan according to how we actually instructed them. The only thing that was lacking today was the desire and willpower. And I think in games like this, when it comes to competition like this, cup games are totally different than league games. And when you play cup games, you need to have that desire and will and some grit to it. And I think that's the only thing we did lack today. Yeah. It was just a good game. We prepared well. As we promised, we're supposed to be the champion of the cup. And we're working on it. So we are ready for the finals. It's a tough match,
but definitely we'll carry the day. Gikanyo motieke ratil kidieny mokwongo Levis kawuok Homa Bay yani nikacha Jona Pidi kawuok Umoja owacho no wuora ahinya kaka polis poko yangore ng'ama ne onego Jwang kata kamano en late mowacho ne jo Kenya ningo kutenre kod thoe makamano. Odhiso kinyo wuod Kateg Jera wacho ni entie kodwa kaachiel gi Oyuga Wasonga. Eno bende Faith Mzomo wacho ni entiere kodwa e chenro kata kamano wuon mare mano mak Ogula tie kodel malate dala Bondo wakone hawe makare kendo chang makare ne wuon Faith Nyasaye mondo omiye changa. Koro mga Jwang yiena nikech salore gi kanyo nikech anyisi ni nitie twak maratil George Bati donjo kanyo gi wende habena neno kosi tuchope studio kae network makamano maratila anyisi ni kawuono entiere kod wende adek welo gi otingo kanyo Charles Osako manjanon siasa bende entiere Nicholas Gwadi manjanon siasa kaachiel kod Calvin Sokoth jakanyo mar bunge la wananchi gidhi ng'iyo olemo hei sirikal anyado nyaka ne sirikal manywanda mar broad based chak bedo kora mga Jwang gino leo mage mosebede entwak mabiro daka machiel matin kende kwa yasani omeke kidhi mabor mosebedo gilizo tieno kaka jaloko moro aduoke no sadek gi chendo maro imore e wechewa manyien Riti Masani nyinga Lydia Ukeo. E piny ma gik moko nyalo lokore mabed maber kata marach. Ikaw giro ala matiyo. Iwinjo? Na tu ndalo moko jaduong' abiro tu. Ibiro chula kure. Joot nyaka kawo okang' mar kedo gi gik manyalo ketho winjruok. Kuongi wuoye gi agwenge nyathi maduong'ni. Gimomiyo chanya wadgi matin ni. To ka andhoga odonjo matut kendo richo mane otimore chon ok nyal ruchi. Makosa eno wadwa ni. Agwati manyathiwa ni. Wach malich dhi timore bang'e. Ang'o matimore ka remo koro ok nyal bedo gi teko moloyo pi. Adwaro mana gweth mar Ikia kada lemo. Ang'eyo. Niyo jito ne kaka tiyo yu. Mana e Winam Cinema. Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mama kongimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tilido tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala?
wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich 2 saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV. Twak mar ratil chakora yanga e odhiambo ni ma en odhiambo ma an kod yaut luo ma bende pod tindo mondo wang'e ni to joma tindo nyalo yudo ang'o e kinde matelo mar piny onywando oganda. Penjo maduong' en ni olemo ni e sirikal to be osepone moromo kata joma pone bende ng'eyo mar pone. Joma tindo to wachi ang'o e olemo mantiere e sirikal, nikech kinde ka kinde oganda osebedo ka wacho ni wan tie e sirikal, olemo nitie. Jomoko deko ma ok ochopo e sirikal mamalo wacho ni wan ok wabibiro ir jatend piny. Jomoko bende ka jatend piny chano chenro moko winjo ni jomoko no yware ma samoro jatend piny ok olimogi. Weche nitiere motelo ne Madaraka. Jatend piny William Ruto nowinjo bende dhi Migori. Ng'ur moko nowuok ni nitiere jotelo mane ok obedo gi winjruok ma jatend piny ochoro kata ong'ado limbe mare Migori. Ma timore e kinde ma bang' Madaraka to koro kweth mag jotelo masiaya bang' bedo kod digni mar limo jatend piny nyong'ado ma ochopo e par jot mar jatend piny Nairobi. Homa Bay osekomo magi nyicha ni gikeyo e Madaraka. Dipo ni oganda luo pok ofwenyo kaka inyalo ywa olemo manie sirikal, koso olemo ok en olemb oganda. Ng'ato koyude to pone mana kien. Machiegni an ka kod Charles Osako Junior. Machiegni Osako. Erokamano ahinya Bati. Yes. Wood Migori County. Erokamano. Mokwongo akawo nafas makende mar moso oganda joka nyamne oimore uru te. Mar ariyo akawo nafas makende mar go mos kata oro pole meka ne famili mag Albert ma Nyasaye okawo kendo waneno ka lande kanyo ni Nyasaye okawo chunye. En one of the influencers kata jok madhulu luongo ne joma nie weche mag tudruok matindo ge. Den tija liel mama ta koyude Kisumu nyako boy luongo ne Caroline Kisero. Emben influencer kendo lalo ngimane. Ini lalo ngima joma tindo en gima lit ahinya. Kech mago mbese wa monego ne bedni gin gi future. To Nyasaye okoro ka ngima ga pod gitindo. Wacha Albert Nyasaye wach ni police timo nonro kendo ng'eyo ne dwoko dhi wuok. Maduong' molo en ni olemo benie sirikal. Make baka gikanyo pod en mana penjo kamano. Machiegni Nicholas. Erokamano George Bati. Aimo unyi kwa Ramogi Juang kendo amor kariwora kodu e twak mar ratil. To anto gima ng'eyo no olemo to ni sirikal, kich sirikal eko mitoke. Chakiwe mana gikanyo. An kacha chande gi Gaucho, ka nying mung'ere giluongo ni Calvin Sokoth kata Gaucho. Gaucho machiegni. Erokamano. Akwajo neno ni an jomong'e Calvin Sokoth Gaucho, Ghetto President. Migori but Nairobi tadak South Bika Mkuru. Olemo nitie sirikal, en mani koro dipo kaka dhano. Okay. Winjruok moro kanyo olemo nitie sirikal. Yes. To bende oganda oseyudo kore. Charles Osako, oseyud koro olemo ni. Oseyud ne ngas, oseyud ne mbedo miywaego.
koso ang ni tinga wadwego ki mondo eka ochopi olemo ma sirikal ni be osekelo lokruok kata be osekelo ranyisi ni lokruok nyalo betie. Pero kamano bat ingene an kako Charles Osako. Yes. Nodonjo gi sirikal ni 2022. An agoche William Ruto ka ji election. So asebedo sirikal ni chakre 2022 nyaka wuoro 2025 dwe mar auchiel. And king'iyo gik mosetimore kech samo wuoyo lemo ne sirikal waketo maino wa maduong' ni to joluo be oseyudo ber sirikal. Mano gima duong' ahinya. And en gima sani e piny mangima kata Kenya ka oganda oketo wange e piny luo. Kendo gik mosebiro e piny luo, an personal awuok Kisumu County. Dalawa iluongo ni Kabonyo Kanyagwal. Kane president oyier gima nokuongo kete koke e cabinet meeting mare en gero kamiluongo ni Kabonyo Kanyagwal Fish Processing Industry. Nyiso ni kamidhi weche mag rech dhi timre. Yeno ka kanyo sani nitie gik madhi mbele. Nyiso ni kaka jo Kabonyo Kanyagwal kiwe Kenya mangima to wan kaka jo Kabonyo Kanyagwal waseyute sirikal William Samoei Ruto. Kech gedo dhi mbele. Kisumu County kanyo nyeno ka samanye William Ruto go round mar wuodhe kanyo dhi Madaraka Day. Nyoya affordable housing to jak nitie mo jak igero kendo. Kijak idhi Kisumu County kanyo nitiere gik mang'eny mitimo, nitiere kata mana tawa moro nitie airport kacha, nitiere market moro nitie Kisian, nitiere gik mang'eny ma ikelo Kisumu County. Sani koro uso en dam pimo sedo ka daro jo Kabonyo Kanyagwal to daro jo Nyando constituency yeno ka igero koro uso en dam ka uono ni mbadi waziri keto pesa de jo Lake Basin maka uono igero nitiere dikes migero along river Nyando. Mano kende kuma wuoke kende nyiso ni wan kaka jo Kano kaka jo Kisumu County wan gi bera sirikal. Koro kiwuok e Kabonyo Kanyagwal Kisumu County idhi e Nyanza region. Siaya amor de jo osiepa ne nyegi ni State House machiegni. To nyeno ka tok mano kende kata paya gik manye gi wuok go ng'eny kabisa e State House kanyo. Niso ni Siaya kanyo kidhi to benti gik ma osebedo ka timore Siaya kanyo. Kuma ga utu wuok e Migori County. Ni jo kwa wuok e Twa kapok obiro Madaraka Day. Nitie gik mang'eny gogo gik mang'eny nitie ndechi ni miloso gik mang'eny nitie mosetimore Migori. Kibiro Mabei County kanyo koro sirikal okete kanyo koro sirikal ochuo koke kama Mabei kawuono and the latest development koro manji en gima duong' ing'eni ke wer gi ndechi ni gik mosetim en kata mana paya ing'eni chon kan watindo to paya no ne nitie gi wan gima ne tiyoga to no to for some time no to kum ndalo malach kawuono paya ni Mabei kamelo sarash ni Mabei maduong' molo ni State House kama kaljot mar ker basani Kenya wacha tani kawuono dhi Mabei to nindo chan nikech ng'eni gik momiyo ker ok samoro kendo kamoro en ni kumo nindeo onge nyo ger ka gi 3 weeks moger from office of Dr. Raymond Omolo. So you say at least jaluo within these 2.5 years mar sirikal Ruto ni kawuono wase benefit onge present igni temo se bede chakre Kenyatta wan ni kawuono ni onge present mo se deal gi jaluo kaka kawuono jaluo di maber. Kopogore gi weche mag dongruok appointments nyaka wawach President William Ruto ne momiyo jaluo kawuono nigi the first finance minister pok noyudo nyaka ne piny chakre en moketo nwa bedo gogola mnyasao med keto chunya kama kwe the first CDF pok noyudo nyaka ne piny chakre en machako kelo nwa the first women attorney general manso ni miyo madhako mochung' ne weche chike en nyaka nuka pok noyudo nyaka ne piny chakre gi jowa mang'eny the second PS mar interior wuok e piny luo gi directors gi chairpersons gik mang'eny mok wanyaka ta kono motie kae mana William Samoei Ruto niso ni serikal ni wasekonyore kalore kod kod Charles Osako olemo osepon kendo se UK ne oganda en jamna machwer en kalore go Osako mano gidno ni en jamna machwer Nicholas Nicho no dhi parjot mar jatend piny bang' ywaruok bedo Siaya marani idhi marani Wandayi madwa tero jotelo moko marani orengo nyaka bedie marani Oburu Gini madwa ng'ado tondo rengo samano dhi e State House Nairobi ka ang'o gini mano wachore ber mage muneno masamoro wacho ni digni masiani nyo dwa diko kendo miyo gwenge moko nyalo yombo yuko jamna ma Osako wacho ni ing'eni kata e bele kanyo to nyon gi digni to digni no to duoko wachien dok adieri kendo kiwacho adieri to digni ma ende wan wasiano ando duoko wachien ma kata an awuon ojende mag jinsi mane ka gavana obiro gonja to wacho ni koro gidhi e ndara oyie mondo twe gi jinsi go ka gidhi e ndara ne giluonga ba ginyisa no waluong press wabe kako jende wawach pachon oyo sanyo kensa dhi ndara kendo mix signal ka Barbara ilo singiso an en sahoro kuma warangi mwanyalo kelo kikedo ga machielo luongwa ndara nikech wakia ndara no wadhi omengo ten lweny make no wakure to kaka igoyo wake koro
niyudo ka kaka Homa Bay osekumie makoro gin gikeyo kod kaka Kisumu kako sako kwanano kod atua ma Migori labda osegoyo kopogore kod digni magisedo ka pogruok mar siasa ma bibe gin go tidwa ka siasa tun chien mamano tin adier koro kanyo wadhi State House adwokero kamano governor wa marwa nikech finally ne owinjo ywakwa kaka jomatindo owinjo ywak jopiny kendo owinjo kaka ne jotelo be mie paro kata senator wa ne very clear about issues lo bukoro finally kaka ne senator maro kod jotelo ma wabunge machielo ma sian Edward no kata kotamra ahinya no konyal to kara wanda yoga na izo mondo gidhi adhi kigin ne babo intervene bukoro winjruok nyo betie bu governor wone mochako ndiko barupe ka request romo no kendo nyo adhi bwa bedo piny kakoro en jawach e lowo kaka governor mano yier nikech katiba article 189 ayehero ga paro nji gimobiyo kata wan kako jinde ni wapogre governor marwa en 189 article kidhi kwan madongo 11 chapter 11 ma constitution ma devolution dwaro no ntie kaka governor uno ben relate gi national government e chwalo tiji mag counties ntie winjruok mondo go bedie koro ne wakwero governor wekuo kaka senior council to wuok kaka governor to act kaka governor ko act kaka governor kendo wuok kaka governor to bro apply article 189 koro nyomiyo wadwoko kamano kendo ahere kabisa kuom mano ngiso no jatelo manyalo winjo wach kendo nyalo winjo jokumo uchung'ni kaka wan nyo wadhi State House bu gik mang'eny manodinore koro nyo yawore kuom ranyisi gimo kaka gunjo kwa Loughton Sanitation Project mano pio wanda yokelunwa ka en park chairman nyo koro sirumo serikal osechiko kore modog mala last mile mondo me ben county donje to implement seche manyo governor pod yuare gi serikal to county wato ungo pesa manyalo complete last mile edo koro nyo winjire ne partnership dibete kind serikal mamalo kod maro ma county mondo gikonywa ikanyo be gimo kaka lo zo irrigation scheme osebiro costall be bro bedo kernyo chiko am bedo complete by August gik moko kaka paya mosako wachono ingeno usege kar lupo kendo dhowath ma busy mogik Lake Victoria kanyo makta jo Uganda depend nyaka jo Tanzania ne be ne warikni chon to paya mano ger Migori cha ne nono be no masia usenge chen mikuongo go kechenen busy muhimu ma Migori but korero serikal no se wachona mano gi dhi chake ndo ka kir biro Nyanza ko biro Siaya to bro launch mano odhi nyaka fast track Goe Bridge gik machalo kamago alafu importantly Kisumu Busia Road ma idhi ketie dual carriage Ugunja ngeno Ugunja town e gai commercial hub ma Siaya County to Kisumu Busia Road sanyo se chamorebo opwot ma governor maronyo outline president no be Ugunja town kanyo ibaro bedo dual carriage alafu parking mar trailers be igero sega mondo business moroma exchange maginen ma batimre I border kucha oduog koko ni custom duties mno ben trende go ginene gikilago oduog sega koko ni koro ineno ka mamago kod mamoko mang'eny gik moko ka last mile ma kuro pio nda yuchunye kopogore kod nikech so far mano kende gi mwase bedo ko follows kaka Siaya County nikech mano to wanda yosiga bedo ka initiate directly kaka minister until last mile projects mang'eny madhi mbele la Rieda Ugunja etc alafu sani ntie phase for last mile madhi mbele at least 120 schemes madhi mbele Siaya County mo pogunu sub county sigote nyo wawinjire kendo idhi medwa another 16,000 homesteads midi 2D match another cycle manyen mabiro manyen mupogre ma mbele mosechakre go koro wadhi ko en mana no wakomo moleo ukomo moleo wakomo moleo akni komo moleo gaucho winjo kaka Charles kachiel kod Nicholas wacho kendo Nicholas wacho ni paya manigero Migori cha Siaya dobiro ne mokwongo ni keche Siaya chal kagima odwa juola yenye weche mag ohala ini wacha ngo olemo gi iseneno gi mbende sino ka gilwar kendo iyugo gi kaka Charles Sako wacho ni an kako siepe ka gi loso maber mani koro olemo ni kaka iyuke maber but nitie jomoko gikni keche koro kaka sani awachni jilose barabara moko atamore nicho president of Migori barabara medwa losi last week ne wanga gi Atandi unyisa gik medwa los mapokno barabara medwa los Migori Siaya Kisumu magin gik maber mabiro konyo ji sama barabara ber to wala timore mayot obedo gi accidents matin pikipiki gi okmoki geche okmoki koro wayudo barabara ni lakini koro kama sidan godo en achiel ni
Yuaruok miwinjo ni osiepnani ne wacho ni ng'ama onego kia oter ng'a kia opiyo wandayi kia ng'a joluo kia chiemo koling. Gihero gore wi mesa. Gikia yuko jamna ka giling. Gihero gore wi mesa. Gichako ng'iyo ni ng'ama duong' molo wadgi, ng'ama ok duong'. Mondo sani waling e sirikal mo jogi walika mbogruok wani gi e bakdo waling mondo wachiem wakony jowa wakony youthwa gin gigonduru ni ng'ama duong' molo wadgi ng'ama ok duong' molo wadgi. Mane shida moko minjo kata kane mi wacho ni Migori makuma wuoke ni nyocha president onego dhiye mo cancel dhi gin lwenje moko mapeti mo kony youth man piny kacha. Mar ariyo udi moko mineno president yawogi president gero udi kendo yawogi nyano ko yawogi Kisumu nyocha yawo moko Mukuru ka apani Migori be gero gie Homa Bay ncho yawe Homa Bay ncho yawe udi gi bende ko kwatang onego beni sama udi gi yawo michiwo gi to nego wangi ni kijana mane mawuok Kondele ma ji ong'eyo man gi udi gi mama mane mauso mena mawuok Obongo kata mawuok Nyakach mane udi gi nikech ko kwatang udi gi biro gergi to bedo ka iris makani iris gi no gergi ne maskini but kidhi kanyo onge ng'ama ni piny mane udi go mana jotelo gi ma families gi jomoko no uso kaka sani nitie rumors madhi mbele ni nitie kaka jogi timo mawa iuso udi gi kionge 1,300 kionge 200 koro ng'at mawuok Mukuru ng'ato wuok Nyalenda ng'ato wuok nini waro ni mondo wambende youths wa mosabedo kani e lweny oyude e udi ji kiwange ni ma kijana mang'ane oyudo udi gi kwa dugo sani apart from weche maji wacho ni barabara loso ang'o miloso jotendwa gi eki jamna ni gigene vijende gi piny bende opiyo wandayi gini sami ndiko ji gi make sure ni gindike vijende moko wacho ni kijana moro mowuok Migori ma ji onge gani wawe kabisa siasa ma defend ga party kabisa ndike KEMSA ng'ane mabende ni kabisa no ndike stima ng'ane mani ni kabisa ng'ane no kelo opiyo wandayi no ng'ane Mbadi no biro motimo na arambene ni youth group fulani ineno ma pesa makama kuro giketo gichi kana uso ka omena kuro wuok sana uso ka njwele ineno roi mondo molo ikaoji police okaoji adimu wang'eyo oginyiswa ni okaoji ni serikal olano ni ikaoji 3,000 ta 3,000 ibo nyiso okaoji jomo kaogi ukia samora nga uchi umri naosa kadho bedo police lakini wang'e jomo semonani kuro ni jamna ni kata kiuke ni barabara loso udigero ang'o mitimo but real issue ma vijende feel karka nikech loso ne kijana yo to den o kata ko ong'ad bungu to oyi ong'ad bungu yien koro ni kata ka giloso barabara to gimi vijende go opportunity mar ang'o jamna ne gi fail kata ko ni kumi bila break ten kumi bila break ma kijana cha du yien adieri oyie ni adieri ne kumi bila break koro anacho ni jamna ne gi yuke alafu jotendwa bowe waro moro ni ng'ama duong' mole wadgi to giwacho moko mag siasa mag 2027 giwere go sani sepod wadong' gi gadiwa wadong' gi moro gi achiel gi nus karibu gi ariyo gikung gitine jowa gi empower jowa governors wagi ondik joma gindiko pugik mbele gi chonde koro kon mano kede mana ywango okay osako aneno ki gimoro seidho chunyi gimoro idho chunyi gima mora kaka wadwa wuoyo maber and paro ma wan go gi kwanyalo ga bedo ni wawacho kama pile ka pile twanya dhi mabor kaka oganda nikech ing'eni bedo ni nitie problem moro nitie gap moro between leaders kinde jotelo gi jopiny imeno kata ka sani nitie group moro kama biro mar vijende kendo do ka sa moro jotelo tinde luoro kata mana dhi lite ka gionge pesa to gimomiyo matimore en achiel but ni jatelo ni Nairobi ka to japiny ni Kisumo ni Migori ni Siaya kocha to rabna kode liel kende onge function moro amora kok liel to functions mag public mag president obiregi kanwa eno gimor chak sani ma sudi gini MP ma Kapsaret timo cha yes gimanye studio timo Kapsaret ne wabedi gimiluongo ni town hall meetings mag vijende wagi nikech wasebedo position ngene jaluso bedo position chakre 1963 nyiso ni sirikal kata sani chunyu position jomoko ndima pod enana sirikal but kingado rembe to pod chwiro position nyiso ni oko sirikal oko winji enana kanyo ni koro samoro PS oero Raymond Molo oero Mbadi oero jomanie sirikal lakini kipenje ni sirikal enango to konya define ni gima sirikal en gimokoro onego timre na chiel sani monego obed gi nikech wan gi elected leaders from governor nyaka piny MCA ka ing'eni PS ma jatenda ok nyange problem ma MCA ma japiny ma Kanyarwanda ma Kaldai Migori kucha winjo nyiso ni MCA ne monge problem japiny kwanya bedo gi discussion ni MCS bedo gi round table
magi wacho ni kawuono kaka MCS for example Kisumu County wadhi go bura gi jo Nyalenda mondo wa nikech be okinya ndiko jite but ka gimaga ucho wacho kan tijo monego bed empowered for example nje no gima ne GPS otimo Kisumu nitie group mancho mi pikipiki jomoko ncho mi tuk jomoko no mini san iso ne jite ok nyal jite no ko chwe mondo bed office nitie jomoko magin jo pap nitie jomoko magin jo wala nitie jomoko magin begin mana joma tiyo matek tije lwedogi so Nyasaye chweyo ji mopogore kaka gichiemo so jite ok nyal bed office so kana nafasi nitie moyudore mar office to wacho ni jadi moketi office to jowa bende nigi chuny mar timo ma osako king'iyo jowa manitie e sirikal be gin gi chuny mar timo ma gichiwore gadieri giwacho ni ma wadwa timo nikech ok abideo ni ma en nyathi ng'ane nokogona kura kata nokotimo nang'o ma e chuny mar adwa ting'o godo gana malo ok abi wuoyo jowate nikech samwanya wuoyo gima ok ang'eyo but abiro wuoyo ng'ama ng'eyo mana asebedo katio ne miluongo ni Dr. Raymond Omolo kawuono asetiyo kod higni 2.5 ang'eyo jomosendiko anyalo kwano ka across ang'eyo jomosemako bade nikech ntiere ng'eni en ok en appointing authority onya mana mako bade ng'ato ni kawuono awinjo kamoro ka makna bade ng'ane to I believe ni nyaka nche bade donjo office ntie jomosemako bade gi moketo kamoro ang'eyo ni nyaka nche wanda donjo office ntie jomosemako bade moketo kamoro ang'eyo ni nyaka nche nani donjo office AG ntie jomosekonyo giwa bunge wagi be okoda machagi wate but the problem awan go en ni ere kaka wanyalo konyo ka sane affordable housing nani wacho maber kabisa oket gimiluongo ni boma yangu nyiso ni en kama kidhiti ilogin tingine samoro yudhe wa mang'eny gi ma samoro konyo wego lweny gi ok wadwa nyiso gi ni ere kaka nyalo yudo ot koro ngeno wacho odwaro ot orito mondo bimiye to jomoko to login kawga koro chieng' ma utego serumo to ute moger kata mana Kisumu ka iyudo ka onge ja Kisumu modhi moyudo ot kanyo to gimomiyo ok oyudo ot MP mar the area mar chuny town nokonyiso gi ni koro mondo yud ot ka timuru kama mane wasegero ot wadhi miyo ot so wala gimiluongo ni public participation to gino konego tim gino Kenya ka oinga ma PS mar housing ni wuok Nairobi da ko wacho gino gini en MCA MP dong sane wane sirikal wate en governor makodhi eliel to wach ngadi chung 2027 sane 2027 gowe mondi wawach ni sane sirikal nitie wan gi affordable housing ere ka jo Kisumu nyayudo affordable housing ere ka jo Mabeni nyayudo affordable housing ere ka jo Migori nyayudo affordable housing kan nitie tich I believe ni kata NYS kan chichiwo ka MPs gini ga slots mana ka sane ji ok gore sane baji ni sirikal MPs ni slot sane budget chairman wan gi atandika gimikete budget MPs gine gina nafas no so onego gikaw information ni gimija piny mane piny ni mondo ng'e ni an ok riti mana MP chieng' liel Saturday e kodhi onyisa ni mondo wadwa goga ucho iwinjo Nicholas mokwongo ajiera godo ga ucho iguk mathoth makwan tie difference moro matin aparo no wa correct bamondi a disagreement manentie Siaya County between the senator and the governor then the senator ne feel no and kinde mar mondo governor owere gwach mar goro go sirkal mamalo mondo rang kaka ginyalo partner kaka constitution dwaro emane kelo gimo kapon mano ne kinyalre to kara opionda yo initiate process mar the state house to wadokero kamano governor no realize very fast Bukuruno on the process will be part of the team. But don't you know kama en gimo iwacho no dwoko sia piny weche mag gi ng'ama duong' ng'ama tin kia ng'ama timore nade nikech gimo me dwoko chien ineno kaka nyoro kanyo chiwo report kata kernyo penjo weche mag sha governor wonyo ogichiwo report sha tino ka sha ni en gima sani en gima important Kenya ka gima mfani gan kendo kaka jo pinyo kuwe gimoro to gino tiyo koro sha tiyo to konyo jo piny to siam gi ponda tamalo batini ni pira beach nikech instead mar mondo give me your information about it kake gine ne chato ne discrepancy mang'eny mane dhi mbele about governor wanting to tell the truth to the power koro mar ariyo gima yiego kode machielo en mako bad bede jowa to kaka Sako Junior wacho ng'enti jok moko siasa ga appointment kitimo to bro ng'ire whether ja siasa no uno wacho kata ok wacho mobeyo koni be no wacho lakini eno ka time matin ni dweche matin manyogine jok ma odese mako bad gi corporates bro kata committees and mobi employment already in talk of Siaya County and elsewhere kenti jok moko ma Migori nyaka jowa ma Homa-Bay mosekiti corporates go tinyaka jowa influential mosekito boards ma usika kata kod wichi ka kinyalo ndikiji matende oseketo en wuno sei keto bade ni kanyo manyalo mako bade jomoko ikundi mopogore opogore koro mane achiel kuom olemo ma iponi sirikal strategically ka poni ng'ato kuro mong'e ponogi mane gima wuoyo then gima bende adwa na parnowa ma hero ga nyiso ji kopogore kod ndiko dino
nyaka wayiere ni gimo kaka barabara en gima important, gimo kaka stima en gima important, gimo kaka payago, factories mag rech kakuru jodupo kolowo to nwang'o cash sechego en gima important. Mano gima ok kony individual kaka ndike ne biro konyo individual family ne. Barabara kolos maber bagin lam, jo apiko te kod jo taxi kod jo matatu biro duko cost of tear and wear chien. To business bro medre dondar ni bro ki yawe kiosk yawe dukni ti yawe petrol stations mane ber infrastructure stima ko kitigwen tino ka ko kijana mro ya ukinyuzika mro ya ginene kucha emi wodi jigi muko kaka stima gik muko kaka paya go fishing bay fish cages mo gik ma employ jindi directly ko gik ilago wadware investment masarkal very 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 fast emi ne ko nyal afford wasting time kaka josia. Okay. Coach Jatelo aero gimosi prani ne wacho en mani koro otemo police viongozi wa jogi jatelo na bedo gi jogi joga ngegi viongozi wa ng'eny giero joma lao gachgi to kijana angi gari to ka siling 10,000 mar 100 kata 50 to olao kijana olawe nyaka kuchuchonde to ka 10,000 ni to miye kosa 1,000 ni joka paro no 1,100 kata 1,50 kijana chiko machak manya kasimbe gi vijende wetegi mane gi magiero jatelo nyaka wakom jo wadiri ni sani gine serikal giwe preach no gik moko maonge sani gi empower vijende wa kendo gi make sure ni gi vijende opportunity mar business ginti vijende wa mantire gi company manyalo timo tenda gi me vijende wa gitenda giwe biro no aliente kagi yanyo no agashagwa gibiro no aliete kagi BF kagi megi por ginyo full opposition to gine government give me job opportunity sani kidhi Kisumu county crime ni malo molo Nairobi to Nairobi kai monego beni crime ni malo molo Kisumu kai capital city ineno Siaya county kamigo keno siepa crime ni malo molo Nairobi kasani nango ineno tangumo vijende manolo crime sani vijende mangjulu manolo crime sani ni crime molo Jorabuon nango gine ni kech vijende wa wayero viongozi gi mondo ok yeri mondi pog CD mondi ipog basari kapo ni jinego pura ne basari kende to kare nego doke ne chief gi jodo ngwen mondo pogi kama ni mondo miyo menewa chiu saparo timili yero ngato mondo pog basari nicho wan kar ka gi corona nesha chief gi jodo ne pogo gine mi umo godo umcha to ne gipogo ndo maglo kama ni mume yero then okaw basari waket wach mar MPs gi wach mar ni okaw basari omi chief gi jodo ngwen mondo pogi ineno jatelo tije moko mo believe ni iyero giga ni mondo gipog basari koro jatelo anya isini kawuono ni okinyake to mkutano Kisumu ka jogo okinyake to mkutano Kisumu rally Kisumu ka ongera Odinga oginyake to rally Kisumu ka onge William Ruto koro giloso kod convoy mar security mar president nango to samusa yiri bwana ni wacha ni gibiro mana sama dire function alafu ngamu yiri ni kinyana du imari makibiro to ingi joma ni otingo chuma ingi vijende mariti nango to jogo yiri kendo kinyi mondo ibedi kiongozi margi giloko nyankara goma gido maki ineno jatelado ko ni kawuono ni vijende wa piny kacha feel gi motanyi so jotendo gini nyaka gi change attitude ni ke generation mabiro ni eri ochako ngeni siasa enango kare sasa ni manya change life margi kagi kawe ni gi asi umpe jogo biro frustrate gi daka mogik gi make sure ni gi reach kum vijende wa kidugo kum wach mare ni wacho ni jotendo gini ni onge ywarok jatelo an poka bedo close gi Raymond Omolo poka tiyo kode awinja Nairobi kar ka kwinjo kalelo moko tunyi Raymond Omolo no golo ngato ki Dios jini ngade no kwamo hospital bill iwinjo no teonade no chulo kinyi biro winjo ni Raymond Omolo ni eri joma en go kendo juluwa gi kendo mabiro chako fight mondo time nade ogole ineno ang'o miyo manyalo timo Gaucho gimane studio timo nyoro ni yes. Raymond Omolo nyocho time Kisumu ka no ko tingo 2 weeks group mag vijende no wuok kendo ma oposa ngoa ma opos vijende go ma opos gimane Raymond Omolo no ni jomo otimo go gin jo Vihiga ni ogin jo Kisumu ni mano no Kisumu jogi oko believe empower jogo believe ni mondo giketo vijende obed gi shida obed go maskini mondo wafuatgi
ineno gima ginyalo timo kabisa keni ko yegi ga tinio giga mashati ni un kosa yiri bedo MP to gimone gitim ne vijende en nyeo ne rungi jembe nyeo ne pala nyeo ne beti mondo kik ngato bede e podium kanyo ngani wuoge podium ngane kik mak microphone ngane opam mane gik magitimo viongozi wang'eny gi moyier ogiero ga ngama smart kikawuono kirado gi kiongozi MP uluongi nurade kode kata malo kodi to uloso to ise gi jatelo an gi kampuni na moro na gombo ni mia kata tendo moro mar wiro rangi e skul kaja chande ayude kata mana 200,000 kinyo ko bikao simbi gimo biro timo biro goga dishi gi vijende moko ni ngama mokora ineno giero ngama ki irado kode tise ni jatelo na go ni ngane nyoro nya pamo ngane kabisa ka nituko mano biro nyisi kama entie ko biro mako ko 3 hours ko biro kodiko o ni udak ineno ko jatelo ana kono vijende wa manti lunya san kitaje du kata ka koso bedo MP kata koso bedo senator but ananyi so vijende wa ni enough is enough nyaka wa mad leadership manyalo empower jowa kendo manyalo empower youth wa okonyalo bedo ni every Nairobi ka every weekend ki this mochari ka jo mitero itero Kisumu gin vijende wa mogori sasi mowang ineno gimanye sudo timo nyoro cha kitime ka wuono ka in MP kata in minister ibiro chorni magoli ibiro chorni magoli nike jogi ngageni osako une gini jogo gimaga uchomora gono wacha die to adiri ne momiyo wan kata to matindo une future anongo bana ana ruru mana raila ginya sai bot no anoka nini bana tindo matimo ko kadiri ni obedo Nicholas kachel koro sako giga ucho to joma tindo ma en un ubro chako ywa kata ywak bro chako bedo ni yawa de wang'e ni ndalo chani wan kod duol mane wadhira ticha de waloso gimoro de waloko gimoro gima nyaka wapindi kaka jende walokie pachwa en ang'o ma wa expect koa kuom jotelo mwayiero kaka saniro wawi strategy mag pono le serikali de jotelo manyaka wapar gin we wacho hama ogine ni hama wan kaka vijana ga bigi chiko itigi giye mar chiko itigi mar winjo to gimon koro nyaka wa compel gin joka gino falme nyaka wa compel gin winjo wana gi masinaga winjo no ungi gimoni go team ungi tije lakini nkech expectations o paro no one we expect and ko chupu kumwa 10 shilling ni are and shilling ni achile and shilling per beach and shilling a beach moro the wiwego e gim one we expect kumgi koro gi judge gi keto i category no onibeno wan kaka vijendi wobendi waloko pachwa twaloko expectation marwa kuom jotelo mwayiero mondo mjumbe ungitich mondo benu tiyo to bed ko ng'eyo wan kaka vijana wang'igi mondo beno timo to sasa modhi straight wadwoke line iwinjo koro wan wabende wa change perspective wa change perception to change strategy mar approach mar wan jatelo ok ni kichopo jatelo tijwa giriga yuaga mara nyani ndo kech mara oketi maskini seche moko ka jatelo be kata kuno timo se mo satikali dik mi to mi lu makoka kota next time kacho ni gimo to umite ineno to kiseke to ini won okimi jatelo thuolo odika wi category mane osako no wabidu realistic ero kamana nya gini koro se ka orel gasma malo do ucho se kete level moro gimada wacho is very simple kene ni mayot kabisa wan kama wakonyere ka koganda kendo wakony vijende wa masa moroni bang mon ke jomane no masa moroni TV kama ogeni ga uto dema bente do ka more go e bunge wala wana chiki ni sani ke pesa mangeny gingeno sako ni do koro nyaka nyita tiyo gi piesa remo do molo en maber ingeno ni ilugo gingene gata majal ugunja ni beni maber gimanya kwa kungwa wach is very simple yudhe watiti go that number 1 yudhe watiti go marach anabiro youth leader mar ODM Kamoni Railways Ward Kisumu County kocha between 2013 2014 2015 abedo an gi pichni kan waringe ndara gi James Warengoni ka wawacho ndalo tane nchi loba masti wa paro ka waringe street to ndalono kata koti naonge gara suit ere ngo maunge saminyalo kisut kata ga unjo jalo pimoni en ngwech maratari but gimaduong achiel en ni ani ka jowa wan mose warwa ntie din moro ma osipa montino do wedo wacho ni din migalo wan ose warwa wanyalo yiso yudhe ni ang'o manyago gitim mondo giwuog from point A to point B ntiere ga sasa moma uwo ga piny wacho ni kaja sasa moyeri maber kabisa okonego bedni weekend from Monday to Thursday en Nairobi kata karo mo Friday to gocho ni gacho cha beni girunge bano koro liel bro ntie mopangi
kar mondo wachi ni nichiwe skul e klas 8 onegi medri ichak register dhi form 4 itim idhi mbele okonya mago gik moko wachni en the only phone call monyalo goyo ni en osako to gach wacha berunge ka poni tieko sonche batiyo kod last weekend magilal ngato nyalo yiso to betini ka be ni pieko gi koso sani gidik asedhi functions mang'eny wasedhi and kata mana chiemo ne wan wa constituency yudo ka probox jo bet nyaka chien jo gima gitimo onge gin mana gibetini koni penjo ni jogi nikech sami beto jandhi wacha kata sami beto jakisumu tibeto ma wadu mi beto kibet ngama chielo to gweng ma ji betore wanya dongore nade so amor ni William Ruto kelo gimoro moketo jotendwa gi level mapok noket gi nyaka nene so kok wanyal ka piny luok nyalo lokore between now and ndalo William Ruto gite to kare onge president madhi lokowa adier ma Nyasaye kok wanyal ka jaluok nyalo golo ka jaluok nyalo wacho ni koro wawuok e beti wadok e piny jotelo development to onge ngama chak ne lokwa kendo Gaucho wacho ni jogi kidhi ne gi wach mar development to kiny ne onge mana dier ni asetiyo gi okabi mention jotelo masetiyo go before abedo tigire mondo molo daktari asetiyo jo siasa dore to kono ja siasa asetiyo gi siasa moyier kama asetiyo go kibire bire agenda maduong ande kora paro ni dena bed ni wachako tiyo gi rei chonde kora asebedo mabor to kidhi adhiga agenda ni an kawuono jatelo aonge ot adwa ni mondo adhi agedi chingno koro ngini simbi ok chak make ga jatelo moyier ok chak odwaro ni mondo keti den ina wei moro ma kogocho ni tere go ngwech mane problem wan go nyaka kawuono ni ngene ka ngato mi 2000 every week for example o mi 2000 week ka week niso ni 2000 ni kichame kinga maonge budget ni samo yonge nyithindo to ka samo itiyo gi gik molos ilwet dhano gi to kala mo Friday ngino Thursday rumo ko mi go Saturday tigini tichade ko rumo niso ni kodi denya mako biro ipenyo jadalo bibiri lel ikase ni kech mondo bieli na unataka yoda alfario cha so uketi alfario kdigedo go alfario kdi nyombo dhako alfario kdi konyo mama ni baba ni niso ni uketi maini bro tiyo nya ande wanda sana no yude manganya kata konya sawo kawo kata ka gen gi problem tido ka youth nyo wudo gi jatalo maduong kabisa tigedo ne tigedo ne niso ni jatelo ni okete ma to nyotiyo matek kabisa okete moko ngima ne okolokore so ko wanyalo chako discussion mar ni ere kaka jo wanyalo loko ngima jo yudewa mane pinyegi kech ma to sane wan gi sirikal but wan gimoro ma nyalo ngima yude ang'o mi ere gimo nyalo yudewa nyalo timo to ka yudewa maricho then onego gilokre nade mondo mi ging'e ni jatelo ok en ng'ama itiyo go kuom ok tiyo kodwa kuom goji to tiyo onego tiyo kodwa kuom empower ngima wawegi gi ngima family wa walu nikech ok dalu ok nyalo governor tedak marach odongi daka ngwen nyiso ni daka chiel otin to tin ne mit ne ga ucho chwakore motimo gaucho tin ne mit ne nichiri koro ote manyaka dine joma tindo madwa ni wuok kuom joma tindo nikech usebedo gi jotelo useromo kodgi useno kaka gitimore kaka joma tindo bende timore kodgi gi samoro geno mar joma tindo samoro jomoko gombo ni mondo oyud mwandu mapiyo kaka joma tindo ma samoro ok nyalore momiyo samoro bende jotelo nyalo wacho ni ng'ano dwarikni ok samoro ok ing'eni jatelo nokawo ndalo mar romo nade mondo chop kama ochope Gaucho nitie wach moro malodo iyi midwa ni mondo inyis ni kora ka bende nyisogi ni to kaka joma tindo ang'o ma nyaka time e dakika achiel Gaucho an gima nyalo kono vijende wa matindo rowere matindo mang'iyowa kiwuok Migori, Siaya, Kisumu, Kanye, Nairobi nyaka Mombasa ni ogik sama koro nyaka change mentality maru kendo be koro nyaka udil gi jogi wise kama giparo ni gin wise no koro nyaka udil kodgi wisely makuru ID to nyaka koro jipanga to sani eri kiongozi mora mora kato bed mana women rape sama women rape ma Siaya County ma Central Karka lose about in development kako dwa empower mine lakini women rape ma wuok Nyanza biro lose joma dwaro gi kaka gibeyo to sejegen gi 60 years to biro rally biro nyiso ji kako ber kaka ji dware kaka ji mago pusi maka ngato wacho ni to wawa babu kama bane ni rally no wuogi kama bosa wuok ni endilu ko de kanyo kejo nego nyiso gik mondo atimana so bijendewa ni enough is enough manyuru ngiuru viongozi ma nyegi interest kendo nigi aja mar empower mane ma wacho ni make sure ufuate tanyalo nyiso roi mondo man buka bedo sipu ni kapo ni gik motimo gi na dieri to make sure notime makata kapo ni jogo insist ni biro gole PS interior PS no to gi motimo ne fuate molo ubed maber no please jomoko ni no mi post no mondo gi no agodo jitu mane manyiso pia wandai mbadi gango nyicha nane no kambadi ogolo 1.5 million mangeni no hol kano idho ndege tangi no hol onyo masiria pesa no wala ni mondo kawe sudi o kaw sudi bende
otere Migori, otere Suba, okele karka, to vijende wa Nairobi kama yanga ika madhare kwa Ruma, Korokocho, Dandora, begule nafasi. Katike wachimar Udi. Yes. Udi give ketwani kwa nani nyiswa ni mondo juu ya usimu. Vijende wa smartphone. Sani wane serikali giluma buti no, to gikono ni ngane ukonde kinyingano ndikosa kete kwa kesa no Udi goeko. Kone kagi bigi kao give kao details kao tire Udi. Mokwongo gimonya ka bedo en bedo gi ng'eyo. The first step mar bedo ng'ama powerful en bedo gi knowledge. Gik muiwachonwa kaka affordable housing nti procedure ma ji register go. Okay, nene yoro diluongo ji pap timiyo. Nti procedure, nti government oyawo portal. Gik moko kaka shago wakuuza gikila. For example, Gunja Sana. Wanda inyo negotiate 400 units. 400 units na unogonja kama milungunure. Okdi unanti kijana mungu simu. Ujeni man gisimi madongo dongo mano waundri wa uchure die bed gi information bed ki nginja televenti mo magma opportunity mo serikali en ma bed sorora government para statal opportunities mag employment apply teach chomja telo ne ase apply magma kaka ujeni mo kunyoto chomo wandai bungu interview in one of the corporates mari energy they are waiting for their calling mag empowerment bwadwaro to ini wonya kibed gi in the first place so ngira bela mungu ndiro ndigi minyeyo bwana ni rito mundu ojana kipere Pero kamano mokwongo agone vijendero kamano for the first time nyaka ntin chakre e sirikende digitewa sebedo kwa riwore to onge sirikal ma vijana nyotinge bangu ma wacho ni wawe Bakidi nyano ka kijana otingo Kisumo ni wawe Bakidi gitingo Migori ni wawe Bakidi gitingo Homa Bay manso ni William Ruto nyiso joluo ni Kidi ni oken gimone gogo jen gi migero ga affordable housing kendo joluo ka uno gedo gi Kidi nyiso ni William Ruto kende president mogolo joluo motingo mabango ni kochako go ngato gi Kidi en gimi gedo go and omineno ka kanya wawuotho sani dhano vera affordable housing and everything to gimana na wachi katieko ni ojende mokunga go ne mundo mulero kamano nyora do gi vijende ma Kisumo and angeno budhera do gi vijende ma Migori vijende ma Siaya vijende ma Kumanade takwayo jotelo moyier nikech jo ma obed appointed gi oginyal wuotho ka jotelo gi okomiyo gi conducive environment kata alwora manyangafu akwa jotelo moyier kaka nye gi wuotho kaka jotelo moko wuotho kunde moko gikawo jogi gitier Kisumo gitier Siaya gitier Migori mondo miseche mimiyo jo Kenya moko yudo pesa mag ohala to vijende wagi boyo yudo pesa mondo at least gimadumbe mangeni biro miluongo ni Kasim Tani ni bedhe duoko teach mar bedo e dot ni piny matin and amor ni vijende ka nitie mi register jogi nigi simu ga ucho jogi nigi simbe kendo jogi neno gik mang'eny simbe gi gibed gi simu gidhi gi register SHA gi register affordable housing mondo gibed gi seche ma jo Kenya kawo gigi to ombo kawo gigi giko mar twak mar atini kwa mogiro kamano ne Charles Osako Junior Kachel kod Nicholas Gwadi gi Calvin Sokoth Gaucho kum twak manimba nyakwa mogiro ni yudo gimoro manyalo resi kata nyalo loko pachi kendo jotelo bende osiem ka gi joma tindo gi magin gi teko kachel kod dwaro mar lokruok nyinge en George Bati eloya Musiro Ratilo riti masane. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Summer vibe.